Dizwa makalu nikech mage yore kende ma ji nyalo yudo godo tije. Ka wadhi nyime, were ni jopuonjre masomo e sikunde yawuoyi ma Usenge e sub-county ma Bondo e Siaya oloso masin moro mag geto konyo e fwenyo kendo biro konyo ji e ng'iyo kaka inyalo geng' weche mag ohula. Masin no manigi king'ora matiyo gi teko sitima nigi teko mar fwenyo e saa ma aoche chako pong' ahinya to e gwenge ma midhiero mag ohula jochendo. Ripota marwa e kaunti ma Siaya George Amolo nolimo jopuonjreno kendo olosonwa siganani. Midhiero mar ohula osebedo ka mono jopiny nindo e thoth gwenge ma kaluo, ahinya to koluwore ni kinde ma kamagi thothgi ojadaro e miechgi, mwandu bende ojaketho, to kata mana tho bende thoro neno e kindego. Kata kamano japuonjre ma jaklas 12 kendo timo somo mar science e sikund yawuoyi ma Usenge, Eugene Otieno, sani koro loso masin manyalo konyo e fwenyo sama ohula chiegni muomo e kinde koth, kendo en gi teko bende mar golo siem kata milome ne jodak e gwenge ma ohula jamuomore mondo konye e geng'o lal ma midhiero ma kamae nyalo kelo. Gima osebedo ka thago arethinwa en kaka wasewinjo ka oganda wa makano sa ka sa en mana ywak ne ofula. Emomiyo wan koro ne wabiro gi paro manya konyo mar mondo mi ging'e seche ma ofula biro. Nikech ng'enyne ndalo ma ofula biro ok ging'e, koro gipo apano ofula osebiro. Emomiyo ne wabiro gi gini kae manyalo konyo wang'eyo ndalo ma ohula dwa muomo aora. Otieno lero ni masindni nigi teyni kod king'ora maliel kendo ywak e sama pi medore aora. Koro gini en gi weyni 3 ma watiyo gi pi kaka mondo mi oter stima. Koro ka osebet gi stima, wayudo ni ka pi idho e aora, to pi kawuok piny nitiere kaka odhi tieko complete circuit makaeni, aeto odhi miyo tayani liel. Seche ma tayani liel, odhi miyo ji ng'e ni pi medore e aora. Ka tayani oseliel, kapo ni pi omedore podi mochopo kama aora nyalo barore, to odhi miyo circuit makani be bedo completed. Koro kobedo completed, to bulb ni dhi liel, aeto alarm be wan go kae madhi ywak. Seche ma alarm no ywak, dhi nyiso jogweng' ni koro to aora dwa muomo. Mano dhi konyo ogandawa mar mondo mi ging'e ni ofula chiegni mar mondo mi gidar. Owacho ni kaka yor neno ni gitundo ne ji duto te gwenge ma pi mamuomore jakelo e midhiero, koro gichano bero masindno ka giparo tude e yor lony manyasani mondo bed ni onyalo oro ote kokalo e simb ong'we yamo e sama ofwenyo ni aora chiegni muomo. Gik moko mane waparo medo kuome en ni gisani watiyo gi betri, emana ni inyalo kete gi sola mar mondo mi kik bede ni mach rume. Aeto kendo wanyalo kete gi simu mar mondo mi obed gi nyalo mar oro message ne oganda mo odak kanyo kata ma gigi ni kanyo. To seche ma oro message ne oganda ma kanyo, to bo chako oro ne message ne joma tiyo ne emergency. Koro ka oseornegi message to gibiro to gikonyo oganda wuok. Ae seche go be sim no iketo gi GPRS makonyo ng'eyo ni to gi kanya madwa muomo mar mondo mi gidhi kanyo. Masindni bende manyocha ne oyombo kendo miyo jopuonjre ma Usenge go loche kinde piem manyocha ne obagi mar nyiso kit lony mar science e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga jumbe 2 mokalo, ka japuonj ma Usenge kuno Richard Omeno wacho ni masindni nyalo konyo ponono ni piny owacho nyalo rwako rieko ni. Gima nyalo wacho gi project ni kalure gi matimre yo Imbo kocha, machiegni gi Budalangi kucha, Kano kocha, kata samoro River Yala ku. Ma project ma ka sirikal nyalo kawo malosi through these boys, magilosi magikete gima nyalo bedo as a measure to curb the effect of flooding in the country as a whole. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County.